mane kinde ma wantie mar sikuku ni. Okay, koro adwa wuoyo achiel kaka rawere manie town, koro wachni rawere mani Nairobi gi rawere man dala. Thoth rawere man dala gin ng'eni girito joboma, girito mondo anko nergi obi, nyamin gimoro obi omiye matin. Lakini king'iyo rawere man Nairobi gin ngimagi opogore nikech iwacho na 1,000. Rawera man Nairobi kimiya 1,000 en ng'eni osinyalo neno KFC, oneno credit, oneno odhi kamoro, odhi ogo abal. Lakini 1,000 kimiyo rawera man dala en oneno pocket money, oneno ni onego yud credit mar 20, oneno ni onego ng'iew chiemo, ong'iew law moro dhi e center. Koro gigi te opogore achiel gi jonyuol. In ga 1,000 onyuoli e dala momeo, ngimani dhi pogore, idhi yudo gik midwaro mopogore gi kama onyuolie. Ta 1,000 be kimiyo nyathi ma 1,000 no pok nonene higa mangima, ngimane dhi pogore, odhi neno 500 pocket money, oneno 100 ong'iew law odhi ge Christmas e center, oneno 100 ong'iew chips. Koro gigo te opogore gi kama intiere kaka rawera. Lakini rawere mang'eny ok apar ka gin ga gi budget ni koro warito Christmas. Gin budget gi en ni ng'ane dhi miya, owadwa dhi miya, to kata ka obet ni en e tich, ok en ga ni budget ni arito budget moro mar Christmas mondo adhi ati gi pesano. Gin girite sano, omiyago adhi ang'iew gini, omiyago adhi atim mae. Maduogo mana Evans, inene yo machal nade omenda